Odhiambo machielo nyakuram Gajuang en geno mara ni Rio Makare machiegni choni maro imore tarik 5 dwe mar 8 2020 kod ang'wen kamano kuom Ramogi TV mar miweche manyien waikore makare mar nyisi mago motuche pacho ka nyaka ne piny ru okinyi makawuono mago moting'o mago mag siasa kachiel mago hala nyaka mago mag tuke duto waikone cheno ni maro imore kaka pila roko pachiel lai mar ote machuo kari adek auchiel nono ka bende wantiere mbui Ramogi TV e Facebook wantiere Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kachiel Ramogi TV KE mbui mar X duto waroke pachnya kurom Gajuang to mokwongo wachako gi mago mwami opek. Sasa mmeona jamaa walikuwa mashindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Tumewapatia sasa wataalamu. Utaona kama kazi inabadilika. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga koro wacho ni kweth mare ma ochiwo mondo mi obede ten migepe ema dhigolo sirikal ichudo. Tukiona Raila tareda gukuhiriria ri an ng'amariek samane aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila to aduoko speed chien mar keto otegu nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyiero jogo machano thiche oketelo ka bende okoni en orwako Raila Amolo Odinga e sirikal margi. 4 people manotimne give vasectomy Awendo. After counseling and they were positive about it, then Rongo notimne ng'ata chiel matiende ni last month nicha watimo vasectomy Beach. Nonro yango ni kwan chuo mayie komo nyuol Migori kokale yor chodo dundu mar nyodo medo dhi malo. Jalako maro en Belinda Adhiambo en sade ke wange nyakuram Gajuang machiegni choni maro imore nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oyango ni en ema oreso jatend piny Kenya William Ruto kokale chwalo kweth mare mondo mi odhi okonye tich. Raila wacho ni Ruto no chopo ire mar kwaye jolony mondo mi okonye taw piny Kenya bang' wuoyo sirikal mare kalore ni jotend migepe mane ntiere kombego ne tich osetamo. Jotelo ang'wen mag ODM gine moko kuom ji 20 ma komiti mar od bura nyoda odhog gine leo mag telo ne migepe kasani chenro mar iko ripodi dhi nyime motelo ne biro ng'eyo ka bende idhi migi lemogo kata oyo. Elimbe mare kar chung'od bura ma Kibra County ma Nairobi, ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oyango ni jatend piny Kenya William Ruto nochwalo ne kwayo mondo mi omiye jolony moko manyalo tawo piny Kenya bang' wuoyo sirikal mare kalore ni tich notamo jotelo manenie kombego. Sasa mmeona jamaa walikuwa mashindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si wakawa mashindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali mpatie sisi watu wenu ni wanajua. Naambia mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio mashindwa. Tumewapatia sasa wataalamu. Utaona kama kazi inabadilika. Mabire kinde majokanyo e komiti ma osebedo kata ochenro mar dayo dho jotend migepe mawalgo romo mar goyo mbaka e wi jotend migepe mawalgo kendo orango nonro magi matut. E romo makama, jokanyo yudo thuolo mar golo pachgi e wi jotend migepe mawalgo kendo ondiko ripot margi magigeto chwale e bura chieng' tich ariyo jumane. Jod bura geno ni biro yudo thuolo mar go mbaka e wi ripot ma idhi gol gi jokanyo mar komiti no chieng' tich adek. Onyalo bedo ripot manyiso ni giduto giyie gi jotend migepe mawalgo ka bende ripot mochwal nyalo nyiso ni nitie moko kuom jotelogo ma ok giyiego.
Bang'e jood bura geno ni biro goyo ombulu mar podho kata tamore jotend migepe mowalgo chieng' tich ang'wen, kama ibiro ng'e ka giyie gi jotelo mowalgo koso oyo. Ponono ni chenro ma kamano rumo, igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro telo nyasi mar chamo muma kendo rwako jotend migepe go e apise mag ayanga chieng' tich abich jumane. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mone ok obigweta kaka jalup jatend piny Kenya ka bende okoni oseyudo ripode mag moko kuom josiasa ma masawa mar Kenya matemo dhiro ajenda mar gole oko e apisi. E twak mare kod Inoro TV, Gachagua bende wacho ni en oseyawo bade malach mar rwako Raila Amolo Odinga kod lange e sirikal margi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Ni uhoro wa ka oloso kod tong wang' jowi mar Inoro TV e dho Kuyu, jalup jatend piny Rigathi Gachagua wuok oko ka wacho ni ewi midhiero mokwako Kenya en owuon osebedo ka ong'ado rieko ne sirikal. Kata kamano, en yiero mar sirikal onogo mar William Ruto ma yiero ka ginyalo luwo kata oyo. eno itu togorayo ni President William Ruto. An mana jalup Ruto sirikal mare, tija en konye gi chung'ne kama ohora, asume rieko kaka jalupne. Ani de haria, ni di Deputy President. Gachagua bende ogo bade piny matiyo kod Raila Odinga ka owacho ni Otegu mane okete rangach mar kar jot mar jatend piny ne orem mako Raila Odinga kendo ponono ka Raila osechopo e sirikandgi mar Kenya Kwanza. Tukiona Raila tareda gukuhiriria ri. An Nyamariek, samani aneno ni jatend piny osechako romo gi Raila, to aduoko speed chien mar keto Otegu, nikech jatend piny ne oneno ni ber tiyo gi Raila. Natamawariria, nidabire gujikahora. Gachagua medo ni bang' Raila ne siro wach mar one man one shillings, nofwenyo ni dhok Odinga owacho donjo kode makare e wi pok mar mwandu madhine counties. Udhurio wauga one man one vote one shilling ne kedo kiegadi. Kane awinjo ka jaduong'ni wacho wach one man one shilling to e gima jowa dwa winjo, ne amondo magolo Otegu ka mondo okonya e wachno. Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyiso chir mare kendo chiwa gete ne jok machano thiche oke apisi mondo kuongo kapa jopiny kochayo parono moko ni wuok mana yo thurgi. Na oginya siana shinu. Moko kuom jod bura mane akonyo moyudo kombe koro olokore koda mochaya. Na gweda kumera boke. Jatelno medo ni koro maino mare en manyo kaka onyalo kelo kweth mar Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Peter Munya to kod Jeremiah Kione mondo gilos riwruok motegno motel ne yiero 2027. Jatend piny noseyawo yo mar biro loso koro ji owuo. An kadwa romo gi Raila waboromo, kadwa romo gi Kalonzo wanyalo romo wamadh chai. Twenda kushimania na Kalonzo tunywe chai tukanywa chai. Gachagua bende okoni gi sani okomon kod Uhuru Kenyatta ni mar jatelo ne ochiwo loch makare kendo onge kode gi ywaruok kodgi nyaka sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duond bura mar Amani National Congress ANC opodho kang' mar riwore kod duond bura mar UDA duto mantie riwruok mar Kenya Kwanza. Ogai mar ANC Isa Timami oyango ni okang' makamano en mar ikruok makare e paw siasa e kinde ni makoro ikruok bende dhi nyime ne yiero mag 2027. Timami olose kinde romo mar jokanyo mag ANC mano bagi e gweng' ma Mokowe e kaunti ma Lamu. Hata hatujafika 2027. Septemba ndio tunamaliza miaka miwili ya serikali hii. Haya mazingira yamebadilika tayari. Kwa hivyo ni lazima tujipange tukiangalia tunaenda wapi kule mbele, because in 2027 the negotiating arrangement is different. Wote kwa umoja wameunga mkono pendekezo la sisi ANC kujiunga na chama cha UDA, na vile vile mimi kama kiongozi wa chama nimepewa wadhifa ya kuongoza lile jopo la chama chetu ambao tutakutana na wenzetu wa chama cha UDA. Chiedna de podoma jo halamatoi mantie Kibre County ma Nairobi bang' mach manyocha wang'o mwandu kendo onego ji ang'wen chieng' ngeso kugwen. Penjo mathoth pod medore.
ewi gima kelo muoch mar mach matoi kinde ka kinde. Jatend ODM Raila Amolo Odinga kawuono limo chirono mar goyo mos ne johala osiema chudhe mag yakolo mowacho ni ema itudo kod midhiero mokwako toi kinde ka kinde. Jafwambo marwa Eric Owenga nochopo toi en gi ripod no heyo machal kod mae. Bang' mach makoch wang'o mwandu mag johala matoi e kadak ma Kibra gi kodira mokalo, johala go ne temo chung' kendo ka gikongo kuonde magi mag ohala manowang' ma olokre mirni. Midhiero mar majni osebedo ka juko oganda matoi kinde ka kinde ka dieri mar gima kelo masira go pok oyangi. Wach mar muonyo law ne lowo matoi en achiel kuom mago ma ineno ka gima medo chwalo midhiero. Jatend ODM Raila Odinga manotimo limbe chironi mar timo mos ne jogo moyudo midhiero osemokala chudhe mageto lowo matoi kendo chichni chako meye magikone to ketho mwandu kendo nego jopiny. Wale ambaye miaka yote miaka nenda rudi wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na hao watu hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambayo wanyanyakuzi wanataka kuchukua hii kiwanja ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Odinga sechego bende no konitend county ma Nairobi ni oneni oketarita makare e chironi mar gengo masira mag mach mapoya. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana. Niambia kwamba hii ua ambayo inazungusha hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Tumesema kwanza waanze na kujenga ua. Hii fence perimeter wall. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kata kamano ne onyiso luoro mokalo kalure gi migawo mochung'ne midhiero mag apoya e county ni. Kendo odwaro ni tend county koro nyaka lok paro. We need to revamp that entire department ya fire response kwa sababu hapa tunaambiwa baba ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Kama leo si Toi unasikia kesho Gikomba imechomeka. Kwa nini tusichukue gari za zimamoto zikuwe stationed hapa karibu na hizi soko so that kukitokea na kitu kama hii inakuwa ni rahisi. Wapatiwe training ya kudeal na moto. Hiyo gari kikuwa hapa kifungui lale na chairman wa soko. Kwa sababu sasa tutazidi kuendelea hivi mpaka siku gani? Odinga kindeno ne otiyo gi thuolo no mar chiwo kony ne oganda jotoi. Lori yangu ndio iko hapo hiyo. Nimeleta mabati 1,000. Nimeleta hapa pesa taslimu shilingi milioni 1,500,000. Inyalo paro ni en higa achiel kende tok johala matoi yudo lal bang' masira makama timore dwe mar 6 higa mokalo 10. Odinga mana ka jotelo mane otene kama oting'o jad bura ma Kibra Peter Rero koro dwaro mondo nonro matut otim ewi masiche mag mach matoi. Nyinyi ambaye mnafanya kazi hapa najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii na mkumbo na moto hapa na chomeka hasara kubwa zaidi. Sasa yote tunataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau. Tunajua kwamba the big markets in this city ni Gikomba na hapa Toi. Na zinaungua karibu kila mwaka. Lazima tukue na solution, na permanent solution. Kama wana Kibra hatutaki kuona Toi inachomwa tena. Chienge mokalo gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nyocho yudre kama tek kano chopo Toi mar chwoyo wang'e gima ne otimore. Ka jotelo no kwedo yo mane ogole lep kinde no. Sisi tumemwambia gavana ya kwamba pole kwa yale ambayo ilifanyika, lakini tunaomba ya kwamba maybe akipanga arudi atulete msaada ili Toi ifanywe nini, ijengwe, maisha yetu ifanye nini, iendelee. Seche ma oganda manoyudo lal chienge mokalo dhi nyime kod chung kendo gero kuonde mag ohala. Kwayo maduong' kuom jopiny kaachiel kod jotelo en ni bad migawo mar obila otim nonro ewi gino mosebedo ka kelo masira mar mach e chiro ma Toi ma kinde ka kinde. Eric Owenga, Ramogi TV, Toi, Nairobi County. Tenduruok mar jotije pewe mag ndeke pacho ka ochiwo ndalo 7 ne ten bad migawo matao pewe mag ndeke. KAA ogwetao kuom nedonje winjruok gi kambi mar Adani Holdings makoro keto tijegi e andaki. Jotijego wacho ni kaponi okete timo winjruok mantiere kid Adani kod KAA ewi kongo paw ndeke ma JKA jotije mathoth de yudre kama tek.
Efinya Kidi ntiere kod ler. Koloso, jagoro maduong' mar riwruok mar KAU mochung' ne jotije paw ndeke ma pacho ka Moses Ndiema owacho ni tend bad migawo mar pewe ndeke Kenya Airports Authority pok obedo thuolo mar loso kodgi e wi oboke mar winjruok e kindgi kod kambi mar Adani. KAU is, the legally mandated entity to represent KAA employees on issues like this. So you don't call them and intimidate them around. Engage them through their union, which KAA has really tried to avoid. Ndiema wacho ni winjruok makama biro thiro chenro mag ohala mitimo e alwora mar paw ndeke ma JKIA kaluwore gi osuru mowacho ni kambi mar Adani chano medo ponono ni winjruogno oket e tim. The proposal is to raise the levies. For business people who have rented, you are running a restaurant, whatever thing you are doing, you have an M-Pesa shop within JKIA. That Adani is already proposing, even before they get the deal, they are proposing to increase the levies. See that, which means it is a polite way again of pushing out the business community currently at JKIA. Omedo bende ni obiro weyo jotije makwan gi dirom 20,000 maonge tich mar ni kambi mar Adani chano ka oting duto mar paw ndekeno maonge ng'ato ang'ata mageng'onegi. Gino mabende biro kelo chandruok mopogore opogore ne ji duto matiyo gi alap mar ndeke ma JKIA. Adani is proposing to take over all ground handling operations, all of them, which means again employees working for ground handling companies like Swissport, and these are our members, we represent them. We have Tradewinds, we have Eurocraft, all of them will be rendered redundant. They will have no jobs. So in terms of how many people, for example, directly impacted, we are looking at a population of around 20,000 employees directly employed by different entities at JKIA alone. Not less than 20,000. So, and those are the people for whom we are speaking for as we speak. Those are the people we are mobilizing to down tools if we get to that point. Jatend migawo mar weche maoko Musalia Mudavadi to sebedo katamore ni onge winjruok mora mora ma osetime kind kambino gi piny owacho. Mudavadi nyocha oloso juma mokalo e kinde mabende jakenya moro nodhi e doho mar chungo chenro mar keto paw ndeke mar JKIA e lwet jaket mwandu e yor Kodesa. Jotije mag pewe mag ndege to pod oramo ni ok gibi yie gi winjruok mora mora mabiro hinyo ngimagi. E wi mano, gichiwo ndalo 7 ne tend Kenya Airports Authority moting'o jatatije makojolo Henry Goe mondo gwetao. Because he has ignored us, we really have no time to go and begging him to give us information. We are stakeholders. We are not just the general public. We are stakeholders at KAA. There's no way you will wish us away. And that forms part of the reason why we want him out. Efinya Kidi, Ramogi TV. Women Rep Masiaya Dr. Christine Ombaka oji Oganda makaunti no mondo mioka motegno chenro mag yudo omenda kowuok e aguche mag sirikal ma chiwo hola ma onge nyenyo. Dr. Ombaka wacho ni omenda mantiere aguch rawere mag Youth Enterprise Fund, agulu mar Uwezo kod Ngaf gin mag reso yuto mar jopiny kendo winjore jopiny ndikre mar yudogi. Noloso gi jofwambo e kinde chiwo chege mag nengo giromo Sh7.4 ne grube 75 ma ondikore kar chung od bura magem. Nyasi no nobagi e od kar romo ma Nyawara. I am taking this opportunity to appeal to our people in GEM and in CIA in general to apply for Uwezo Fund, for Youth Fund, for Women Economic Enterprise Fund, and utilize that to empower yourselves. We want you to go into full-scale business because we know that there are no jobs. Young people are unemployed and jobs are not anywhere nearby. All that we can do today is to go into business. Ngaf Fund, which I manage through my office, is not a loan, it is a grant. This is the one that we give to women groups, to youth groups, and to people living with disability, or those groups that are doing biashara.
I want to encourage them to keep on applying. Kwa siate nyae county Homa Bay kama jawad bura ma county Homa Bay Joyce Osogo Bensuda okone tendari itakwe county no mondo miowuogo komar kedo gi jomaundu ma osebedo kachando jo apiko anyate boma ma Homa Bay. Jobora boda hinya to mago matiye boma ma Homa Bay osebedo kayo agorochruok mar arita kwe kalore ni ntiere jonjore moko mamayo gi apikni eseche magotieno kendo ochwe manegi kata mana joge gi moko. Okoni sekta mar apiko ondiko rawere mathoth kalore gi nok mag tije. To rochruok mar arita kwe mamiyo jomahundu mayo gi apikni biro ketho sekta no. Apikni mag jowa mag boda boda lal every day. To wakwayo the county commissioner nikech wase raise this complaint every now and again mondo giyie mondo gikonywe weche mag security nikech kogi kutieno saa achiel ok inyal paka apiko e stage kirito kata ng'ama miyo jaodi kodhi ohala nikech wan e CBO waka wan gi mine matimo businesses matindo gi. Koro kirite mondo wuog e chiro to kiduoge yudo apiko ni tiyudo ka apiko ni osetimore nade osegol moringo dhi. Koro wakwayo the county commissioner all securities in Homa Bay County mondo giyie gikonywa e weche mag securities nikech jowa apikni lal to jowa malal bende mokinego to kinego to ka mondo luw weche gi mondo mak jogi be onge. Infrastructure obed ni geche motegno ma police nyalo bedo go, call center ma functional maka japiny ogocho ni en safe to tiyo kendo yudore. Kasto wabi fap kuonde mag chief boger malongo mwanya report. Wabro dok e bunge mondo watem twak mag insecurity. Wabro dwaro ni CS Kindiki mano bedo renominated onyiswa paro maliw moduogo go mok risasi ma muoche wi wadgi to muoche wi wadgi to muoche wi wadgi to dhano to kriti. Daika na para kodochi kobang sadek marotieno chenro eno imorero kamano komedo kete manaka e Ramogi TV. Stephen Otiwa mwalimu bora wachoni NTS Sindo Suba kanyogi Carol Steve Otiwa mano mino de kachiel gi Lovelyn Fazer gi Trevor Otiwa wacho kanyoni nitiere ikruok munjo bedni kete kuonde ma oganda nitiere mar kedo gi masichni machiko muoch. Wachoni nitiere ng'ato machale ni ndetich kendo wachoni nitiere kuonde matima ina no kunjo bedni chako timore nikech oinyo oganda mathoth. Collins Otieno wachoni en kanyo gi familia mare Byron kod Shem mar Nyamonye Koremo Junction kachiel gi Mary Ogembo gintiera Bidha Village gi mora hinya gi chenro. Stacy Wandare wachoni entie yala kendo mora hinya gi chenro karibano ka angi ote kanyo mar Oguda ka Yesu Oguda nyisa kachani okete Ramogi TV dia makawuono kata kamano gin kod kuyo min gi Princess Julie tuo kendo ni HDU wageno ni ruoth de temo ne hono marese wakone Princess Julie changa mapiyo mano en nyan mabendo sebedo kamoro ganda moero ngolo wakwayo ne mama hawe mar changa makare pole sana Oguda. Eno bende ote kanyo mar Pastor George Marodi Jesus Fellowship kachiel gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary gi Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church kachiel gi Collins gi wacho ni gikete mana kaira Ramogi TV gi obado giduto gimora hinya gi chendo ne mar oimore kata kamano gi kwayo mos makende ne jogo mabendo wito joge gi masira motimore e gwengo mag Toi e county ma Nairobi. Eno ote mano mara Jakom Gideon Midega Nyakwador kawuodo yo Mugango wacho ni entie Kisumu owuoro ka Jakom Raila Odinga makoro ni serikal wacho ni jatelo koro konya serikal mondo jo Kenya oyude kony mowinjore. Nando bende ote mar Mandela Oniala mantie Kibiri Ward wacho kanyo ni entie kamoro ni Balabunge Center wacho ni giseyore budho gosiepe ne kamotingo Hannington Okech Geoffrey Odoyo Wino Ando kod Opio Kongo gimor gi chenro ahinya to moloyo wacho ni kaka weche gichopo ne ote wacho ni telo mora manyalo yudore e piny kae kik wachago ji piny ropile mopogore kendo ok ing'e ni kiny ng'ama kiny ne bed ng'ama ideo mabendi idhi mbele idhi ire kidwaro konyero kama na nyoni ala. Neno bende oteno mo ora gi min pilot mar Ndhiwa wacho ni oyie gi weche ma chopone e yo makare. Aneno bende jana mausnige kendo wacho ni pod nitiere kodwa e chenro. Bende aneno kanyo ote mo ora gi John Odongo kantie Kangeso Village moranya gi chenro dhi Bala Sigumo bende ntie Siaya County. Prince Misa wacho kanyo ni en bende
obede kombe ode kanyo moso neno chenro mar Oimore kamana hinya misa. Kennedy Otieno kantie Paris, ero kamana hinya Maki Jones kantie Mshomoroni Mombasa, David Onoka wuod Rinya wacho kanyo ni nitie kumoro ni Rinya imora hinya gi weche gi manyien mabiro ni e chenro ni mar Oimore. Peter Oyier wacho ni Umalwe Village en gi min nyithinde Madam Beatrice. Weche siasa ma Kenya ema wacho ni omako dhoge kaka lokore pile ka pile piny ruto siasa medo malokore pacho kae. Wacho gana jo Kenya dhi mosa hinya gi weche mag siasa. Sheila Otieno wacho ni Nairobi Kilimani min gi Maslin Ogola kod wuon gi Rashid Ogola wacho no kaumos Kagan Kowino Kachar School. No bende Oti Frank kantie Homa Bay gi Maureen Osore wacho ni kaka pile osechopo ka entie Sondu wayo matinya kurom gajuang ma eno Oimore kekedhi mabor wado kod mathoth. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. We're twinning and we're winning. If we're losing, then we're sinning. Like we said in the beginning, we're winning. New on Viusasa, the bank's sister. They are funny. They are crazy. What? This is a comical story that follows the adventures of identical twin sisters, Laverne and Chauvin Banks, as they take on the world. With a group of witty and unapologetic friends, they clumsily navigate through the highs and lows of girlhood. Capiche? But are they really ready for what is ahead? Enjoy this entertaining sitcom of the bank's sister act, only on Viusasa. We know. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Achiegni kero nyakorom gajuang chenro eno Oimore wadhi mbele gi weche manyien. Chenro mag wuotho bedo gi ng'ikruok e apaya mawuok e Hancha e kaunti ya Migori kadhi Golgorian ne kaunti ma Narok bang' ulalo mar Mogor ywer gi pi bang' koth mapek chwe gwengego. Chenro mag wuoth gi timo ohala no bedo kod chochni kath koth kata thoth nyamburko gi jo ohala ne ok nyal kalo ulalo no matudo kaunti ma Migori gi Narok. Jo ohala oseore ma kaunti ma Narok gi sirikal mamalo osebedogo mar loso ulalo no mane oger gi jo wagunda higni mathoth mokalo. Habari ni mbovu kweli. Nilikuwa naenda Golgorian soko. Sasa saya nimemaliza soko naenda kuona watoto wangu nyumbani, nimesuhuliwa na daraja na pata daraja inajaa. Sasa naomba gavana ya hapa Narok County tusaidie tutengeneze kwa daraja ili nipate kuenda kuona watoto wangu. Sasa nalala nje sijajua watoto wangu vile wako. Tumepata uhuru miaka 60 iliyopita. Daraja aliyejenga mzungu sijui 1930 ndio tunatumia mpaka leo.
na hii ni major road ya kwenda kwa National Park. Ujinga gani hii? Wanajiita wakubwa huko, wakubwa. Na hii ndio barabara yenye inaleta pesa kwa Narok na Kenya mzima yote. Ujinga, hii ni aibu. Na hii barabara inafanya biashara mingi sana kutoka Migori mpaka Rogoriani. Mnaelewa? So mbona hawezi tuinulia hii barabara? Inasababisha watu wengi wanasimama hivyo wanakwama kwenda kufanya shughuli zao. So nilikuwa naomba serikali ya Narok bana inue hii barabara na hii daraja na ile daraja yenye huko ile ya River Migori. At least ikae kama ile yenye huko namba. Unaona? Kwa mgajuang yangore ni kwan joma chuo mawuok oko mar komo nyuole kaunti ya Migori sane medore. Report lero ni joma chuo mathoth medo rwako yor komo nyuol mar ng'ado dundu makeo teko nyodo maong'ere kaka vasectomy. Kaka jafwambo marwa Juma leronwa jokanya sekta mathieth pod medo jiwo chuo mondo mi oyie kod chenro makamano. Yor komo nyuol mageto joma chuo men mano modundu mar nyodo mar dichuo ng'ado oko mabende ong'ere kaka vasectomy en achiel kuom yorego mag komo nyuol mabende piny owacho ka okalo kuom migawo mathieth osebedo katiyo godo mane oganda koro bedo kod familia maginyalo rito. Kuom kinde malach yorni mar komo nyuol ma ong'ere kaka vasectomy ok osebedo korwake kod joma chuo mathoth. Kata kamano, lipot mar Kenya Economic Survey mar higa mar 2023 yango ni kwan joma chuo ma osekawo yorni mar komo nyuol mabende mano ma ng'at ma dichuo ma okawe ok chak gol kodhi kendo osebedo kamedore. Joma chuo mane okawo yorni mar komo nyuol mar vasectomy e piny Kenya ne odhi malo nyaka 557 e higa mar 2022 ka ipimo kod kwan maromo 248 e higa mar 2021. Neno biro miluongo ni komo nyuol miluongo gi dho bwana ni vasectomy ni orach ne an pod wakia ne onyalo biro the way aina mane nikech pod chandwa kabisa. Gima nyalo tokea bang'e kaka osekele ni pod gima nyalo tokea pod ok wang'eyo nyaka gisani. Omiyo kaka an owuon atemo kwede kabisa kama antiere. Kaunti ma Migori en achiel kuom kaunti e piny Kenya ma kwan joma chuo makawo chenro mar komo nyuol osedhi malo. We are proud that we are one of the model counties that provide vasectomy. For the last 6 months, about on average was about 30 people osakawo vasectomy. Apisano mocho ta chendego mag komo nyuol e kaunti ma Migori Jono Kidi wacho ni sub-county ma Wendo en achiel kuom sub-counties duto e kaunti ma Migori ma kwan joma chuo mathoth oserwako chenro ni mar komo nyuol. Kanyicha wan gi our outreaches, integrated outreaches mag family planning. Apani Awendo alone managed to have 4 people manotimne gi vasectomy Awendo. After counseling and they were positive about it, then Rongo notimne ng'at achiel. Matiende ni last month nicha watimo vasectomy abich. So in addition to that also, because time natin nitiere jabich kendo mana wabuk mwadhi timo ne vasectomy in Awendo in August. Okidi wacho ni gisebedo ka gichiwo puonj makare ne joma chuo ka otende kod yorni mar komo nyuol ma wacho ni bang' time otamo ng'ama dichuo yudo nyathi kendo. Kata kamano gik mamoko duto to nyalo timo makare. We also have engagement talks with our CHPs the youth peer providers with the community. Koro they do gitimo a lot. Giwuoyo gi the community kabisa, then they link them to facility for services. Report mogol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori bende yango ni 85% mag mine kaachiel kod chuo e kaunti ma Migori nyaka sani tiyo kod yorego mag komo nyuol ma opogore. Yor komo nyuol mar kede bende ong'ere kaka implant e mathoth joma mine koro tiyo godo e kaunti ma Migori karwe kod lipot. In terms of family planning uptake, 1 at 85%. Mapani, that is a very, very high performance. Mapani, it really put us overall at the national level to be one of the counties with very, very good uptake of family planning services. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwaya Migori ateri nyaka oko mar piny Kenya. Gikone to koro Prime Minister ma Bangladesh Sheikh Hasina ogwetao ma oringo ponde piny mar India. Tok karawere mag pinyno
bago ng'anyo mapek kwedo kitelo mare. Report magol kod ute fwamo mar pinyno yango ni kweth jong'anyo no donjo nyaka kar jot ma jatelo maduong' mar pinyno. Jatend lweny Chief General Weka Zaman to lando ne sirikal ma kojolo biro neno ni kwe yudre e piny mar Bangladesh. Hasina mabende osebede telo kuom ma ok tin higni 15 no ringo pinyno katiyo gi ndek jolweny. Nyaka sani report yango ni ma ok tin ji 300 osewito ngimagi ka obila maromo 14 bende osewito ngimagi e kinde mag ng'anyo makamago. I utterly condemn the far-right thuggery we've seen this weekend. Be in no doubt, those that have participated in this violence will face the full force of the law. The police will be making arrests, individuals will be held on remand, charges will follow, and convictions will follow. Apis Seneta ma Kisumu yango chenro mar cholo twak e od bura mar Senate mar menyo kaka osuru mong'ere kaka ses ming'ado kuom jopur osebedo katiyo kalore kod kethruok mag apeyni alwora mar kembe sukari monjo bed ni osuru nogero. Magi onge kinde mane jagoro mongiore migawo mar pur Kiprono no olemo kambi sukari ma Muhoroni kendo yango chenro mag jopiny. Owacho ni bero sekta no koting'o chulo jopur kod jotich e sekta mar sukari. George Batin tiere kod ler mathoth. E limbe mare kambirego niang' ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu, jagoro mongirore migawo mar pur Kiprono yango ni sirikal biro keto e tim chenro mar deso ne joket mwandu kembe mag sukar kaka yor bero sekta mar weche mag pur niang'. Wach ma jalup gavana ma Kisumu Mathias Owili wacho ni ka otime yo makare to dhi kelo ber ne sekta mar niang' ma Thurka. We have discussed with all the stakeholders on how best we can move with speed so that this sector can be revived and also we can get the investors to lease these factories, but with a serious condition of making sure that the beneficiary, the biggest beneficiary, should be the region itself, the factories themselves, the farmer. Winjo ni gibo kelo joket mwandu ok gibi ng'iewo kambegi to gibiro bedo kod orak gi piny owacho mondo gitiyo e period mowinjore ka en higni 10 ka en higni 20 to sama gibiro no gikelo muom bende mibero godo factories gi. Rono yango ni sirikal medo keto kenge mag chulo jotije mag kembe sukar kama oting'o Muhoroni, Soni, Chemelil kod mamoko sara mar dweche 3. Chenro ma jaod bura manyando Jared Okelo siro ka okoni kaka od bura gidhi medo omenda ne chudo makamano kendo dewo jotije mag kembe sukari mosedhi rutaya kapok ochulgi. We have put on budget another 3-month salary for the employees of Sony Sugar, employees of Muhoroni and employees of Chemelil in trying to really revive the sector so that it goes back to its original status or enhanced status. We hope that when we will be embarking on Supplementary 3 in the month of September, the sense will prevail and we will put additional funding to help cushion the workers cutting across the 4 sugar companies. Now, sadly, there are people who have since retired from these sugar factories. Those who are occupying houses owned by the factories, they cannot leave. They cannot go anywhere because they are owed money. Elimbe no jalup gavana ma Kisumu Mathias Owili olero ni winjruok obedo mondo piny owacho mamalo omi jopur kothe machiek mapiyo kendo kelo keyo mabup. Giseketo program mwadhi tiyo godo, mwadhi yudo godo kodhi manyien machiek piyo e dweche 12 kende mok higni 2 kaka pile to bende manigi skari mang'eny moloyo mwapidho sani. Ka piny owacho medo wuok oko mar yango kenge mag bero sekta mar pur niang' kod sukari pachoka, apis seneta ma Kisumu yango mar chwalo twak e od bura mar Senate mondo penj kama osuru mong'ere kaka ses dhiye ka peyni mowinjo losi e alwora mar kembe mag sukari to medo mana bedo maricho kendo yango ni tend counties ibiro luongi e nyim Senate mondo gichiw ler. Waseyudo ni jopur osebedo ka nigi ng'ur ni nitie pesa moro ma gichulo kaka ses to ndara richo. Koro ndalo 2 mabiro Senate dhi tero barua oboke manyiso ni sesni jopur ka chule ochopo kanye tang'o miyo koduogi kendo wang'eyo ni county government idhi luongi mondo dhi onyisane jopur mag niang' ma Nyanza ni wach mar sesni
ka gisegolo pesa 1% ma gichulo dhi kanyo. Apis ojienda kokalo kuom jachung' mare Simon Peter openjo gimomiyo sukari uso 140 kuom kilo ka kilo ka kembe gologi siling 100 kuom kilo ka kilo, ka penjo maduong' en ni to kare en ng'a mayudo siling 40 ewi kilo ka kilo mag sukari. Muhoroni kaendi girego sukari to giuso kilo achiel siling 100 to kochopo e duka to en 140. Koro wadwa ng'iyo ni siling 40 ni en mar ng'a, ang'o miyo japiny yudo sukari e nengo mopogore gi mabor gi mar Muhoroni Sugar. Ka sirikal medo yango kenge mag bero sekta mar pur niang' kod sukari e pachoka, geno mar jopiny ni chenrono ibiro tim kod bidhruok mondo sektano ma osebedo siro maduong' ne jopiny mawuok Imbo mar Kenya ochako chung' kendo. George Bati, Ramogi TV. Sekta mar limbe kaunti ma Mombasa sani dhi nyime kod yudo fungruok e dweni mar 8 kaluwore gi kwan welo masani nitiere kind 70 kod 100. Matimore ka bende jogo mantie sekta no dhi nyime kod chenro mopogore mag lombo welo to chutho kaluwore gi kwe masani nitiere pacho kae. Jafwambo marwa Mombasa George Aoko nitiere gi ler. Jo ohala mani alap mama mangina e kaunti ma Mombasa ne jobiro kanyakla mar timo ler ma en achiel kuom chenro ma githoro tayo kaka yor lombo welo mathoth mayuoro e alworano. Gikoni kwe masani nitiere e pacho ka omiyo gigeno ni ohandgi dhi maber e kinde ni mabende jopuonjre mathoth oloro sikunde kendo timo limbe Mombasa. Wendo dwaro kama ler, to kama ler be ma welo ko biro be ma kel ema ywa welo. Koro wan nyaka ni cho chak timo ler kae. Sani waneno ka welo sani biro mang'eny e kaendi. Kaka an kama an gi faras, an gi ngamia to kendo an gi electric cars. Koro adwaro ni ka welo biro to giyudo best quality, giyudo service maber. Welo biro mopogore nyaka wasunge jomoa bara kaka gweng'wa kono, jomoa Kikuyuni. Odiechieng' achiel Mombasa ka dwe mar 8 ka wanyalo yudo welo madhi 10,000. En 10,000 jok ma wuok oko mar Kenya, jok ma wuok kuonde moko mag Kenya gi jo Mombasa wegi ma wuotho nikech Mombasa dire no liet. Koro ing'e yudo ka ng'eny ji wuotho ka dhi e dho nam gi luokruok kata neno kaka meli kalo. Thoth jogo mane wayudo ne gin welo mawuok e kuonde mopogore pacho ka achiel kod mago mawuok e pinje maoko. Gikoni piny owacho onego ket maino e nyayo kwe mar neno ni uchumi bende dhi maber. Tumeletwa na shule tutembee Mombasa, at least tuone iko namna gani. Sasa tumefikisha hapa ndio tunafikia, tunasikia inaitwa Makupa. Ni Makupa Mama Gina hapa sasa. Wakati kuko kama sasa kuna utulivu namna hii. Hata ukiangalia wenye wanausaga hii mali rahisi dogo inaonekana kuna pesa mfukoni, maana yake nitapitia pale ni kule kidafu hapo. Tunaona mambo ni mazuri hapa Mombasa, biashara ni mzuri, inaendelea mzuri. Na kukiwa hivyo hata nchi yetu itafaidika. Hotels ma Mombasa nitie ma nigi atamalo kind 70 gi 90 mar welo madhi otendego. Moko ka nitie mochopo atamalo 100 mosebuk madhi otendego nikech sama kama Mombasa weather bedo ga maber. Kidhi kuon mamoko yudo ka sani piny ng'ich. Moko kuom welo mawuok e pinje maoko mane waloso godo ne opako chenro mopogore manage yudo ka itayo e alworano. I'm here for 2 weeks and I want to spend time here for helping to clean up the environmental and look that the trash don't go in the ocean. And I think it's an important thing that all people helps from over the world. It's just really important to have it clean and good and to keep the environment good. Like in a beautiful place like this, it's very important. Pero kaka jo Mombasa wan gi kwayo mana ki yudo wendo tiloso go mamuol. Mondo embe chingru chako duogi wendo ohero kamirwake maber. Koro kirwake maber ohandi be uso yo moro maler, kikigo bei moro madhi hinyo customer maketho nying, iket bei ma ng'ato nyalo kelo joma moko tilos gi customer mamiyo ng'ano nyalo kelo chako duogo kata nyalo nyiso ng'at machielo mondo duogi. Koro sani en season mar welo Mombasa ma kaka county wa mor kwaneno ka welo biro mang'eny nikech pesa no odonjo ofuke jok mang'eny. En geno ne jogo manie sekta mar limbe ni dweni mar 8 gidhi yudo hala maber to chutho kaluwore gi kwe masani onya e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwa Ramogi Ajwang' machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea game zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni